Yes. Belja tena. Belja limbe. Waguni yuko mana umesia maripolo. Waguni yuko mana umengi mana tena. Rabi ilomo Israel. Baba ilomo jadime eso. Wani mari umesia maripolo. Baba wani cheko mari malar. Sauro mara biruzi ngima. Wakilu wichini ulipolo kuna pen. Raika gloma kipolo nyasae. Mono ya kauli ulipolo. Yenda kili mari umesia mari malo. Gwidhikti gloma lar. Enyingi yeso kusunugaruzo. Amuso akamanya sayo opaki Yesu. Opaki Yesu kendo. Walokramus nyimineko wetu opaki Yesu. Opaki Yesu. Ngama moro fonya sai bade. Alina furaha kukarushia Mungu. Adwa na chako di nyinga. Wacha kaanze na majina zake. Kendo seche matako ginyinga kamano. Wakati ananena majina zake. Adwa ni jasomo. Nataka msomaji. Mondo rangna tijote. Anitafutie matendo ya watume. Aparto kodario matinda uchiel. 12 adogo 6. Seche mafulo nyinga. Wakati anataja majina. Kikisiema kod borna. Usije ukamlinganisha na kimo chake. Katarwakrok mara. Ama kuvaa kwake. Katambanya ma ango. Ama mwana aliye naye. Adwa ni lunga kod nyinga. Nataka muite kwa jina lake. Masete miromo koda. Wakati umekutana naye. Tilunga kodo. Na unamuita na jina lake. Okipima kod footman go. Hauweki na kimo aliye nayo. Nyinga kod sani. Kwa majina yake. Lunga ni Steven Odhiambo. Vile ametaja. An muda lego. Mzaliwa Alego. Kamoro ni Segere. Mali inaitwa Segere. Maeno nyinga. Hilo ndilo jina lake. Awinjo wach mogure choko. Amesikia maneno yaliyowekwa katika huu. Kendo awinjo kaka oseywe matin. Amesikia jinsi iliyofutwa kiasi. Ano kichunga muda guri mise. Yeye ameitoa ili akaweke msingi. Mane wach madwa dhiatir. Hilo ndio jambo ambaye anataka kwenda. Seche mawane choko mar Nyasaye. Wakati tukatika mkutano. Kata bedo nitie kaka ing'eya. Hata kama kuna vile ambao unamtambua. Kata nitie kaka iloya. Kama kuna vile ambao unanishinda. Seche mwale la jabu ruoth muma. Wakati tunaita Yesu mfalme wa mapigano. Seche mwale luongo Yesu ratego. Wakati tunaita Yesu mfalme. Ormo beni ka oduong ni notiketo piny. Chukua huo kubwa wako ukaangusha chini. Nitie ng'at moro miluongo ni Yesu ja Nazareth. Nyasache Daudi maka Jese. Mungu wa Daudi mwana wa Jese. Jalo nomwome jala Jese. Alitua katika mwema wa Jese. Noweyo wuoyi moro tego ka in. Akawacha vijana walio na nguvu kama wewe. Nyaka noyiero wuoyi moro. Akachagua kijana mmoja. Ma piny osechayo bong'ulo piny. Ambaye watu wamekataa wakasema haleluya. Ka piny wacho niya. Dunia wanasema Wuod ng'ani ni nodwa chang'o e chokruok. Opaki Yesu. Adwaro dhako moro. Nataka mama fulani. Kata dichuo moro. Ama ndugu fulani. Maseche mawuok e dier ode. Ambaye akikaa katika juma. Ong'e gima okelo e chokruok. Anajua kilichomleta katika mkutano. Ok obiro ng'icho. Hakukuja kuyatazama. Dhako oserango dier ode. Aliangalia boma yake. Dichuo oserango ngimane. Mume kaangalia nyumba yake. Oyudo ka ng'ach olori. Hata kama lango limefungwa. Geno onge e dalano. Opaki Yesu. Mane ng'at madwaro choko mar Nyasaye. Hiyo ndio tunataka kuileta na Mungu katika mkutano huu. Kendo ng'eny jasomo oseyudo mise ma wadwa guro. Najua msomaji ashapata msingi ambao tunataka. Adwa nawene thuolo matin. Wacha nimwachie nafasi kidogo. Mondo som tabro ywayo pap matin. Ili asome alafu nifute kiasi. Anena wiko ma udalege choko. Yeye ni mwana wa leo katika mkutano. Obedo bro ywayo paune matin. Yeye atafuta kidogo. Yaka neno Dominic. Ndio kaona Dominic. Ma wodi game. Ambaye ni mwana wa Gedi. Wabro lemo go Nyasaye. Taomba naye Mungu. Opaki Yesu. Ang'eni jasomo oseyudo. Najua msomaji amepata. Kendo Nyasaye med gwedhe. Mungu akubariki kusoma. Mar Nyasaye wacho niya. Yes. Ogony Petro e jela. Beda piny jasomo. Kaa tu chini msomaji. Opaki Yesu. Amina. Adwaro ng'at moro mane twech. Nataka mtu aliyekuwa katika kifungo. Seche ma ng'ato wuok e dier ode. Unajua ulipotoka kwa. Ng'ato ng'e kama jela en e jela. Unajua kana kwamba uko katika gereza. Adwa wuoyo e jela manyalo mako jadolo. Wacha niongee katika gereza na. Kendo adwa wuoyo e jela manyalo mako janabi. Niongee katika gereza hili. Makato koro to mok e jela. Tunatabiri lakini amekoma katika. Adwa na wuoyo e jela manyalo mako jafamo. Katika gereza ambaye anaweza shika mtu. Adwa na wuoyo e jela manyalo mako japuonj. Nataka niongee katika gereza ambaye Makato puonjo to mok e jela. hata kama anafundisha ameshaka. Jela mako yiero ni jadolo. Gereza halijatambua wewe. Kata jela mako yiero ni jatelo. Halijatambua wewe ni kiongozi wa aina gani. Chieng' moro kod odhiambo. Siku moja na jioni. Ka Nehemia ne puonjo wach Nyasaye. Nehemia alikuwa anafundisha neno. Nehemia noparo dalagi. Akalikumbuka kwao. Owacho ni Elinia. Akamwambia Elikana na Kata ne choko ka. kama niko hapa. To karango dalawa to dongunda. Opaki Yesu. Mane wach madwa gurema. Seche ma ine ma godhiambo. Dware ne dhako rangi mane.
Diane dichwo rangi mane. Dichwo mono rangi dalagi. Dhako rangi motede. Wan kod mon moko makata gin jachoko kae. Tok ginyal dok e piny kaluo. Yoro lorore. Opaki Yesu. Anena wiko e choko mar Nyasaye. Wawachna ywa jela matin. Anena wodalego e choko mar Nyasaye. Adwana wiko ywa jela. Jela manyalo mako dhako. Jela manyalo mako dichwo. Jela manyalo mako jadolo. Makata jadolo leme tatar. To jadolo no kirango gimane. Jadolo no moke jela. Yudo ka janabi moke jela. Makato ywa bilo ka wok Amerika. To kirango gima jadolo. Tiyudo ko moke jela. Opaki Yesu. Anena wiko e choko mar Nyasaye. Adwana wiko ywa jela. Jela manyalo mako dhako kata dichwo. Seche ma ine choko mar Nyasaye. Dware ni dhako nyaka ywa gimore nyim Nyasaye. Dware ni dichwo nyaka ywa gimore nyim Nyasaye. Seche milamo Nyasache Israel. Kipenjo Nyasache Daudi maka Jesse wach. Nehemia no penjo wach ka Nehemia leo. Nehemia wacho ni elini kata lami kamano. To ando ngimana tok dhi maber. Joma nyageno korwa no seikte. Adong kenda dala wodong gunda. Seche ma ine choko mar Nyasaye. Dware dhako kata dichwo. Mondo ywa gimore choko. Opaki Yesu. Nyasaye marigwedhi jalweny. Hallelujah. Hallelujah. Ili uniteko Nyasaye. Baba ili uniteko Mesia. Medwa teko Nyamale. Medwa moyo Mesia. Emye kabuli Mesia. Baba kini bali Mesia walipolo. Kwende kikoro male. Enyingi Yesu n'umudwa. Kachung malo amoso kumalena hallelujah. Amoso wete ni hallelujah. Amoso nyimine ni hallelujah. Tingane badima lokumintie. Umelisha mikono mali huko.
Wachunka mundu yali Yesu jatelo. Tumesimama hapa kuhubiri Yesu kiongozi. Nyasaye manyalo mako bad ngato kuma chandruok no sedonje. Mungu ambaye anashika mkono ya mtu mali shida ishaingia. Yesu manyalo golo ngato etudo makuma ne kunyal agoli onge. Yesu ambaye anaweza kutoa matopeni mali ikiwezekana. Nyasaye manyalo mako bad ngato kuma chandruok lich no sedonje. Mungu anaweza shika mkono ya mtu ambaye shida kadhaa ishaingia. Yesu manyalo golo ngato ejela kuma twich no setwe. Mwenye anaweza kutoa mtu gerezani mali ashafungwa. Wanigimine mangeng makata sama kama wande chokro kama. Tuko na wake wengi ambao wakachukua kwa mkutano hivi. Wanigichuma ngeng makata sama yale njili kama. Tuko na ume wengi wakati tuko hapo injili kuhubiriwa. Yewe iko chuo seda kejela. Ndugu na kina dada washaishikile jela. Tukungeni jela manemo saji tioso twego. Ajuni jela igani ambayo ilifungwa. Kawunu samwalero Yesu gutieno. Wakati tunaendelea Yesu usiku. Hangesha madumu yana makumbana ngato. Na anashika mikono ya mtu. Inunguli Yesu buludoza. Yesu anaitwa bulldozer. Na shema yana kuluka tetu sidera. Anaweza tulimu kwa gereza. Shamora njela maro sema kanyula u. Anaweza kwa kwa. Hene jela mardir wa kodala u. Maisha shida kwa mayenu. Udhiro sema kungime kimya timote onge. Funga mayo walitoka hapo ndani. Kawunu gutieno. Leo usiku. Walero jela joluen. Hiyo jela mwenye vita. Pero sedeke jela. Ambayo ushaingizwa ndani. Kawunu gutieno. Leo na usiku. Walero Yesu simba. Naagiza Yesu simba. Ubiyana kuluka jela. Maisha tutoko jela. Ubiyana maridie. Jela ufakara. Ubiyana makodako. Inalashika mwanamke. Hukumu tedeno. Inalashika mwanaume. Ukimentire kodo. Ambaye unakaa naye. Mwenye kwa ningimane. Ambaye anashika maisha yako. Usemedu maoge. Ambaye kuna galaweza. Kawunu gutieno. Leo na usiku. Walero Yesu. Tunaangalia Yesu. Haleluya. Haleluya. Hibindi jaluen. Unasikia mwana vita? Wanigia wii madongo. Tuko na wanaume wakubwa. Hukina bilu selemu kamano. Maya ushachelewa hivyo. Nechino setu jela. Pepo ashawasia kwa gereza. Hukina tishikoni wakamano. Aena kazi akirudi hivyo. Uticho kunyati higa chiel. Aeze kafanya usiku moja. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Nechino sema kungimane. Adasha shika maisha yake. Nitine mano senyuolo. Alitoka sasa. Mara mno chamu duto. Wote ukwe wekufa. Wakawunu gudhiamo. Leo na jioni. Usamode kuno setedo. Mbaya shauleka. Lucha kudaki maber. Maisha yake. Usamuno chakula kamano. Ashaanza kurudi nyuma. Higa mkuno chakule. Ambaye alimali alianzia. Usama higa no seloko. Ambaye ashageuza. Nika wasikuja satan. Ambaye shetani aligeuza. Mamiru kama mwana duto te. Kwa hiyo ambaye Yesu atafuta yote. Mwana seloso. Ambaye ushatengeneza. Nasiguno sekao. Ambaye umeshachukua. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Usama kuya woi. Yesu ashikana ume. Kitolemo. Ambaye ukilala. Unge kuingi mane. Emige kumesha yake. Kitolemo. Akiomba. Gimenego. Ile yuko nayo. Usiku sekao. Shetani ashachukua. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Walero jela. Tunaangazia jela. Usama kuya woi. Shashika wanaume. Ukana gine buma kama. Leo ni sijao jioni. Gimame megini kodo. Maisha ambayo yako nayo. Unge gimane. Hana maisha mzuri. Ukana dala kucha. Akiwa huko nyumbani. Ukuno kidalagi. Akirudi nyumbani. Usiku setamore. Hadi umekataa. Utumenya lonoje. Ukina nazingia. Nechino sekao te. Nyuma ishachukuliwa. Mwana jela. Hiyo ni jela. Ukakawi fuenyo. Kama ngoro wetu angia. Kawunu gudhiamo. Leo na jioni. Hanena udia wipakle. Naona leo. Hallelujah. Haleluya. Tiene bali wano kumintie. Eno mikono mali uko. Shama walero Yesu talo. Wakati tunaangaza Yesu Kristo. Hiyo jelo kubibetino. Unajua mali umeketi. Nitije la manyalo makongato. Kuna gereza ambayo inashika mtu. Katabe no seti higina bisna robika. Hata ukishafanya kazi miaka 5 hapo Nairobi. Himene kumanyalo kuna onge. Na una Kenya unaweza hesabu. Wasigo no sekao butiko te utute. Ndio ashachukua kamaliza yote. Kawuna walero Yesu talo. Leo tumeangaza Yesu Kristo. Nasema ngwe sema duo. Mbaye Mungu mkubwa. Yesu wana makubaliana. Kwa Yesu alishika mkono Hana. Shama na Fanuel. Akamwambia na mwana wa Fanuel. Bidi Fanuel yotonia. Yesu akasema kwamba. Kuna na ulemo. Akamwambia akisema kiomba. Jana makongi mane. Hii gereza ambayo imekushika. Ne kunyalo nyul kamano. Haezi akazaa hivyo. Shetani makongi mane. Shetani alimshika maisha yake. Shama na ofwenyo. Wakati aligundua. Shama na ofwenyo. Wakati aligundua. Shama na ofwenyo. Wakati analigundua. Udeke jela. Ambaye anaishi kwa gereza. Nulungo Yesu. Alita Yesu. Kunu
gotieno. Leo na usiku. Weka Mungu Yesu. Ule mwanamke ataita Yesu. Kono gotieno. Leo na usiku. Weka Mungu Yesu. Mwanaume akiita Yesu. Nengo midwaro. Nini unahitaji? Wedero jela. Unagaze jela. Ukata walemo. Hata tukiomba. Leo changu nusonga. Na una chote. Leo changu nusonga. Unasema na usonga. Demene nemo. Hata nikiomba. Unada kejela. Ishi kwa gereza. Kala mna tiyo. Na akafanya kazi. Nada kejela. Ishi kwa gereza. Ejela manema uye. Kwa hiyo ndio anaongelea. Usimina makongi mana. Aisha shika maisha yako. Ukada usonga. Mwana usonga. Nekenya dokudalawa. Azeza turudi nyumbani. Ikija chini darama. Kwa sababu ile jela. No makongi mana. Shika maisha yake. Dawa chako uono. Leo. Kono gotieno. Leo na usiku. Kono gotieno. Leo na usiku. Hanu Yesu. Ndio Yesu. Kono gotieno. Leo na usiku. Hanu Yesu. Unaita Yesu. Kono gotieno. Leo na usiku. Hanu Yesu. Unaita Yesu. Kono gotieno. Leo na usiku. Hanu Yesu. Unaita Yesu. Hanu Yesu. Unaona Yesu. Hanu wima duo. Unaona Yesu. Hanu wima duo. Naona mkuu. Hanu wima duo. Naona mkuu. Dominic Olalengo. Dominic Mwanalego. Obona mwenye sachwa. Utaomba naye Mungu. Hanu Dominic. Naona Dominic. Yili biro. Yili aja. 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 Otieno. Usiku. Otieno. Usiku. Olerango. Tunaona nini? Hallelujah. Hallelujah. Welcome my brother. Amena. Kola ngori mesia babelo chungori Mariam goye kolang ya sachua miwe chumbiro gonya maler ya itjogi mesia maripolo molo ko chungori Mariam wile tekro maler e nyingi Yesu ruodhowa. Amen. Ne dolo maka wuono pakru Nyasaye. Dungo dogne Yesu. Nyimine kodowete wachuru ni haleluya. Apako Yesu simba. Bwana asifiwe. Gochongika. Piga goti lako. Dungo dogne Yesu. Amen. Gaga chogiwa samoja nusu yuwate ko Nyasaye mondo lamni. Piga goti tunapokuta neno la Mungu utaombewa. Wafuade Nyasaye maduong. Perusha Mungu kubwa. Amena. Amen. Oh. Luonga ni Dominic Omondi. Dominic Omondi. Awuod game Gombe. Uzaliwa sehemu za game Gombe. Mago duto to koromo. Hayo yote haijatosha. Haleluya. Amen. Chunya mor kane choko. Roho wake kuna furaha kwa mtononi. Kendo amor ka yudra kama chal kama. Kuna furaha unapojipata mahali kama hapa. Nikech Nyasaye en jang'wono. Sababu Mungu ni wa neema. Weya wuoye gimokela ka. Wacha kanene chenye mleta hapa. Awinjo kilero jela. Amesikiza kama tunaeleza gerezani. Kiwuoye jela Napoongea kwa gerezani, to ng'ato ng'iyo kinyago. mtu anatazama pale kinyago. Sami wuoye jela Napoongea kwa gerezani, ng'ato ng'iyo industrial area. anatazama pale na area. Dungo dogne Yesu simba. Tukumbuke Bwana. To kato ng'iyo industrial area kamano. Wewe uangalie pale. To simba manogero higni 15 mokalo chien mar od lum. Ile kitete habari jenga pale kwa kijani kule nyuma kikule 5. Sani buya otiye wiye. Wakati huu kuna kijani kule juu. Kako dogo loko odno dala mondo ger mabati otame. Ile kule nyumbani akakweza bwana mabati kumshinda. Kiwuoye jela to wach noko ne. Napoongea kwa gerezani ile jambo haoni. Apako Yesu meneja. Bwana sana. Seche milero jela. Kwa gerezani. Dhako moro sadagi ni chuo higni 7. Ukimeishi na mwana mke 7. Okia korgi chuore. Tuliko tena mama. Ka Disemba chopo. Ukifika Gitingre gi dala. pale nyumbani. Ka gichopo country bus. Ukifika pale kadibas. Ongiso chiegni winjo. Ukikoma. Kaka in nyasori. Ukikoma. Gari madhi sori e. Anana jalego. Gari madhi alege. Tarik 25. Warom country bus ka. Mondo wadogi e odwa. Samilero jela. To wach noko ne. Hallelujah. Duongo dogne Yesu. Ting batni Nyasaye. Kilero jela. To dhako moro neno chwe mar chuore. Ni ang' na winj wach jayalo nade. To chuora chwe mohingo jayalo. To kadi neno chuori chwe. Gi chwe mar chuori no. To kudok e dala. Ulao nini od dau. Samilero jela. Munegi par wach no. To sani mar migalo maki. Hallelujah. Apako Yesu simba. Hallelujah. Amena. Amen. Ingeni wan gi mon ka. Ene na nyalego. To
to kidhi e ode rabuon makabondo kikose e odno, omena maimbo kikose e odno, omuogo masebo kikose e odno, to dala to kodhiga. Ing'eni ndalo mamono dhi dala odak mani nyang'ane kiduogo ibinago mena, nyang'ane kiduogo ibinago muogo. Ing'eni kilero jela wana kode ka dako dhi e dala ang'no dhi nade to mbesene manopongo nogero simba ool gi law nindo kama nolawe nindo odno bendo mukore kanokone niya oro pesa wamwon godo mano bedo tame. Hallelujah. Duogo dogna Yesu. Amina. Jela tima ngudong. Jela tima ngudong. Samilero jela. Mumuno jodolo lemo. Jadolo wukidhi kanisa gokinyi. Satan jelo donjo kuom chiege. Bako penje niya. Apenji medhini. Alode ni hadhe. Koro kata ine dolo. Kaka wangi lamonge. Nikech in gi par ariyo. Pasi mono neno ni niya. Iwe dolo no piny. Idogi manyo mogo. To samilero jela. Timako mos. Ineno niya. Kandho ler kuomi. Dakia malo. Irom kod Yesu. Hallelujah. Amina. Amina. Naman. Jatend lweny. Jal moluor. Kuwuoyo e gweng'gi. To dhano winjo. Kendo iwacho niya. Gima Naman owacho. Gino nyaka tim. Apako Yesu simba. To Satan mar jela. Okelo tuo dhoho. Moketo kuom Naman. Naman ogwonyore. Kato orwako sut. To dhoho make. Kato jatelo. Jela mar dhoho. Odong kuom Naman. Onyisa Naman ni winjo. Bura chuni ya malo. Idhi piny Jerusalem. Nitie aora moro. Idhi nyumrie. Nyadibiriyo. Naman ong'iyo. Owacho niya. Kaka romni. Kaka chalni. Anyumra i aora. To gweng'wa ka. To pi lere. Hallelujah. Duogo dogne Yesu. Apako Yesu simba. Kilero jela. To piny Jeriko. Rahab. Dhako mohodho. Mamalaya. Satan mar jela. Okete Jeriko kanyo. Chieng' moro achiel. Joshua Kanun. Jehova wuoyogo. Kone ni winjo. Adwa ori Jeriko. Idhi keth Jeriko. Joshua oparo. Oro jombetre. Ka jombetre odonjo. Ruoth Jeriko winjo. Ma iye owang'. Nikech jela mar nyiego modak kuome. Ruoth Jeriko wacho. Jaka mak matue. Hallelujah. Rahab noneno jela momake. Obako bok mos chuor ng'ato. Wawuoyo gi mon moko. Onyalo nyiero gi jirani. Malake magulnen. To ka chuori odonja ni. En ja Jesu. Oger maratari. To samilero jela kama. Anyisi no mako mos. Kandho ler kuome. Gigo nochando Rahab. Ka Rahab okwamo. E piny mar Jeriko. To Rahab oparo. Owacho niya. Warwa kwelo. Odonjo e oda. Dipo ka nying marachni. Marodho ni. Oweya. Sama norwakogi. Jogo kone ni winjo. Chieng' mwaduogo. Kama waluone. Tue kitamba. Iluongo mamau. Iluongo nyithindi. Iluongo weteni. Ulorugo ka. Wawacho niya.
ok ibo tho. Hallelujah. Osiepra somo muma mondo wala. Som baba som. Som. Ogony Petro e jela. Som. Otieno mane kiny onego Herode golie Petro oko ni ji. Som. Petro noyudo nindo e kind jorit ariyo. Som. Ne otwe gi nyoroche ariyo. Kendo askeche bende ne orito jela. Kamano. To malaika mar ruoth notucho mochung' bute kendo ler nopong'o od twech. Eka malaika no noyuko Petro mochiewe kawachone niya amalo piyo gi kanyo no nyororo nogonyore e jela. Bed piny. Dog ne Yesu. Wating bado ne Nyasaye. Paulo ne jal ma wuotho luongo. Kendo no wuotho ko yalo wach Nyasaye. Kodonjo e pinje moko. To oyudo ka chuo gi mon mer. Paulo nodonjo e od kong'o. Mokwayo kong'o mobo madho. Mobedo machal gi joma mergo. Kasto chako puonjo gi wach Nyasaye. Ma joka nolokore. To kata kamano Satan jela ko nodeo. Ne podo baka Paulo makato ruake od twech. Awuoro Yesu ja Nazareth. Iluongo na Muga ma jaduogo. Jalba ko duoge dala. Iluongo ni Yesu pingima. Tiba ka dichuo modho. Rite chango chakelo. Yesu kurba tigo kech. Kurma kadha ko chamo. Richo dawo ko chake hinge. Yesu tipo maber. Tipo bangano doje. Oko chako de kajuoga. No limo Jericho. Odonja od jela. Oyudo Paulo. Okone ni winjo. Amalo piyo. Lungo dong ne Yesu. Wach bako wach ni to chunyi dhao. Inyalo wacho ni kijana ni kona ang'o. Amalo piyo nadi. Kwani enen nga. Lungo dong ne Yesu. Kwani ndilo Sakayo. Monena dier. Dala ne okdhi maber. Ochake nying marach e gweng'gi. Ka gweno lale kor gweng'. Dhi manj kor gi Sakayo. Chi ng'ato lale kor gweng'. Dhi manj kor gi Sakayo. Idwaro nyiri matiyo med. Dhi umanj ni Sakayo. Idwaro chuma bilo changa. Dhi umanj gut Sakayo. Idwaro chuma nyalo tero mon. Dhi umanj ka Sakayo. Wacho jojo Sakayo. Sakayo wacho niya. Awinjo wach niya. Jehova kadho. Adhi idho wien. Abed gi malo. Arom gi Yesu. Ere jalo no. Madwa malo. Orom gi Jehova. Sakayo wacho niya. Kawuono. Ojoga. Aketo piny. Kawuono. Ojoga. Abolelo. Jehova wacho. Iwinjo Sakayo. Loro penjo peyo. Hallelujah. Iwinjo ni Nyasaye maduong'. Mano Yesu ja Nazareth. Muga ruodh ngima. Jal magolo jela. Iluongo nade Muga. Iluongo nade Kingi. Nyasaye magolo jela. Gol jela dalawa. Baba gol na jela. Kigolo jela wuora. Jama nyeri nyalo golo. Kigolo madui. Uwe kodi Kingi. Ijalo wachalo nade. Iramo baba. Iramo jana.